Machiegni nyakoro mokedhi wang' odhiambo ma kawuono kamoro amora ma intiere en geno mara ni iriyo yo makare. Ka wachako weche manyien odhiambo ma kawuono adhi bedo kodi ka iluwogi achiel kachiel e mbui mago duto mag Ramogi TV, Facebook mar Ramogi TV, YouTube wan kacha Ramogi TV Kenya, e mbui mar X yudwa kacha Ramogi TV KE, ka an be tudre koda e mbui ga duto teyuda kacha Cleophas Oluoch e Facebook fan page mara, to SMS line mabende wi kik wil godo en 23 600. Mano 23 600 e ote machuok mayorno kar kato asomo kimiwa paro kaka weche manyien bende choponi odhiambo ma kawuono. Kinde duto Wilson Ochuka jaka buoch Kobita dhi bedo kae kalokona weche gi achiel kachiel ka dhi bedo kodi kanya ka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanya kwar mokew nyaka sango machiegni. Wachako koda weche mag lit kod kuyo koma yudo kan jakom mar duol makedo ratiro mar oganda jo Kenya, Kenya National Commission on Human Rights KNCHR, Roslyn Odede onindo. Roslyn owito ngimane nyoro chieng' tich abich. E ote mar duol mar KNCHR, jalup jakom mano Dr. Raymond Nyeris oyuago tho mar Roslyn Odede kaka lal ne duol kod piny Kenya mangima. Roslyn Odede ne oyier kaka jakom mar duolno e higa mar 2021 gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, kendo ne ochako tich bang' ka nosepuodhe kod od bura lemo ma osemako nyaka thone. Achiel kuom lemo mabende ne omako pacho kae oriwo bedo jalup jakom mar aput mane yiero kendo puodho joyal buche ma pacho ka, kendo nobedo mise e lokruoge e bad migawo mar doho.